Entengeni. Onge wach koro Victor gimanika ene yuaruok e kinda jatend piny William Ruto gi Rigathi Gachagua chopo kama koro gisegik ma gisebiro makama koro dok chien bet matek. Chuno ni nyaka koro gidhi mbele. To kinde duto iwinjo ka gitemo wacho ni onge yuaruok e kindgi, but koro gik kama koro ochalo miyo ma ogamo remo man gich manyocha ne pod tamore, lakini koro king'iyo law tinno ka law yienya inno ka law kuta law biro ma koro gik kama koro dweche monego bed ni koro konyruok ne sudie machiegni. Ang'o momiyo awacho mae? Ing'iyo gini tiyudo ka ncha na wacho ni ing'iyo William Ruto ting'iyo Rigathi Gachagua to gichalo keny madako lelo to dichuo be lelo. Koro magi gin siasa. Ibiro neno ni kinde manyocha William Ruto nye yuare gi Uhuru Kenyatta. Weche mag ndeke gi. Ni neno minyalo paro ka ndalo mane kaka rimo na matin kineno tipo mari maramo gi TV biro neno kanyo kit ndege kala papla kana ndege mane otiyogo chon otiyogo chon mosebedo kotiyogo mar sirikal. Mano ndek piny owacho mar jolweny nyaka mar police bende osebedo kotiyogo to manyoro ni nyotiyo gima private gimar private kendo mar thothne raia ema tiyo motimo rangi ibiro neno ka banka no se yier gi ni to nyocha ni gitiyo gi ndege mag jo ineno ma Airbus koro ineno ero Kenya Air Force mage mane gichako tiyo godo to ok mana en kende nyaka jo siasa bende nyocha ne waneno ka ne tiyo godo nyaka jo siasa ma chigni nyaka ruodhi nyocha ne tiyo gi gigi nyaka kibede mane koro gweng ji ne mongo bet sirikal but ibiro yudo ka wach siasa mar ndege ni kata rido ne Rigathi Gachagua ne bas ineno ka nywendi koro kolor mineno cha mane toke no mano jangolo ma iluongo ni Jaguar mjumbe machon ma bende king'iyo to en ng'ata sani but king'iyo kata cha toke e ndege mokwongo cha kata loko ni joma winjo wa redio ok nyal neno kamano but no kamago gin jok ma bende kipenjori kata ni manga to manga ok inyal ng'eyo mak mana ni king'iyo siasa ma nyisi ni sama koro winjruok tamore to imedo rid ngima siasa mag weche mag ndege gi neno ka Uhuru Kenyatta sirikande no chako diyo godo William Ruto. Kiparo ni nitire sama ne William Ruto nego beni wuok airport ka Wilson kodhi Uganda nyotame mo ywakore modhi e mbui mare mowacho ntie gima nyondiko ka no ndiko kanyo koko ni giwene ruoth. Koro gima timore ka en ni gima nyo Rigathi Gachagua temo wacho nikech ng'eni en kinde mane pidhe yien dweche ariyo mokalo cha ncha no nego beni nyodhi Bomet kama weche mag siasa mag ndege gi nyowuoki to ka Rigathi Gachagua apisi mare otemo manyo ndege mar jolweny to kone ni oda oa malo ni ndeke mag jolweny ok ti godo gi civilian. Koro openjore ni kare karang'o ma kare en bende koro osebedo dhana kotemo manyo ndeke mag obila to jogo kone nang'oa onge moikore kochako manyo mag civilian gi to jogo kone ni nyako chul mondi ochulo ekodhi aya gima nyocha kotimore kendo chieng' Madaraka Day chudi manyaka kende mana matek ni nyaka kunge chul chieng' Madaraka Day Victor mondo wabi e chuny wach nikech gini osewuore osekethore mak mana ni ok dwa tang'nwa ni gini okethore king'iyo chieng' Madaraka Day wachore ni Rigathi Gachagua nodeko nikech ka William Ruto osechopo Bungoma ting'eyo ni protocol wacho ni ene monego bed notimo ang'o orwako president to ne odeko nikech iwacho ni ndeke kata ndege mane onego bene odhigo notimo ang'oa ne okochopo to ne dhi bedo wich kuot maduong' dine onge kacha miking'iyo kata mana speech mare sama ne Rigathi Gachagua loso kacha wechege ne chuo kabisa no for the first time no wacho weche matin kae to wacho mana ni en support team mar adhula mar Gor Mahia GFC ndalo machon to tieko bang'e William Ruto kochomo yo Busia odhi e weche mag neno weche mag development to wuok kachiel gi ndege koduogo Mount Kenya oduogo Masawa mane ok oriwre gi jatend piny e wuodhi ge mancha ne pod en godo Western Kenya koro gima ni ka Victor ni kama winjruok gi osegike ni ka koro gik nekech no temo swayo otemo nyiso William Ruto ng'eni sama
owuoyo e nyim William Ruto nyoro Nakuru to nyiso William Ruto ni ng'ena deko ka nikech ne an gi problem gi weche mag ndeka mochako chopo Naivasha kanyo ba chaka thagora akawo seche 2 mano jalup jatend piny okawo seche 2 e bungu nikech ndege manyo en godo ok en ndege mane nyalo kale kor lwasi kaluwore gi weche mag rumbi manyo kwako kor lwasi mondo chopi otemo nyiso jatend piny ni ineno gima jogi timona nikech ma ne ochuno ni kata mana jo protocol no ne nyaka los kit bet. Yes, jalup jatend piny Victor security mare kata wuodhe arrangement mare ok en gima timore sechegi. Magi ng'iyo ga kata mana William Ruto kanyocha ne deputy president tiyudo ka kodhi kamoro to ntiere nyaka advance team manyo osetelo kuno ndalo chiegni 2 ma kata jo communications mage gi jok handlers mage osetelo kucho mido ka gin gisetelo ma arrangement mare ok en gime chiew kokifwenyo no nego beni jalup jatend piny koro mae nyisi ni nitiere kaka onge tudruok makare kind apisi mar William Ruto to gi jalup mare koro ibire korka siasa mondo wene Ken ondes wiye gima timore korka siasa ka e kind jogi en ni William Ruto guro Rigathi Gachagua ing'eyo ni chiel ka chiel ka wiyoke kichiedo gi chiel to nitie kaka iguro chiel ilweso wiye matin mondo kizungu wacho ni duoge to proper size koro ilweso wiye ogure nikech nitiere kaka nyo yudo ka nitiere wiye moko nyojo yombore to wiye ni yombore nade to ogure nang'o William Ruto en japuonjre mar Moi gima ni neno William Ruto timo ne Rigathi Gachagua ni nyocha noteme chien kacha ne Raila Odinga kata loko ni Raila Odinga ne onge sirikal gima timore e siasa kata kaka Moi nego siasa en ma kiyudo ka nitiere ng'at moro ma powerful miyudo ka nyalo chandi to iduwo pi kumoae iduwo pi kumoae koro kiseduwo pi kumoae tibiro make sure ni seche te o concentrate e pige muduore cha mai momiyo nineno ka banka ne oseyier William Ruto tineno ka otemo manyo wajumbe moko matin mag ODM koni gi koni maka jakomo dhi dala tiwinjo ka jakomo wacho ni king'e ni dwa tiyo gi sirikal ti resign mondo idogi yieri tineno temo gole national politics mondo duoge mai gima koro William Ruto timo gi Rigathi Gachagua Mount Kenya momineno miye ndindi nyoro gini omiye jok machalo Kimani Ichung'wah gini koro duoko record tiende no duo ne pi Mount Kenya to gima lichie moloyo Victor ni nyoro ka jatend piny ochung' loso e nyima kama ne Rigathi Gachagua nitie to nyise ni kijende gi ane ma mentor gi mo nyise ni kijende mabeyo kendo matiyo matek sawa to magi kijende mayanyo Rigathi Gachagua kani winjo kaka jatend piny no loso mae seche go ni winjo ka Moses Kuria ntiere kaka nyo loso ni joma dwa dare yudi odaradara to wacho ni siasa mofuo ing'eni ka ng'ato wacho ni loso mofuo to ine moseyanyi ni fuo to wacho ka Rigathi Gachagua kiwinjo ko wacho ni siasa magu kabila gin siasa magu jinga tiende ni no temo address momiyo ka nineno ka Rigathi Gachagua ochung' loso tiwinjo ka Moses Kuria gi jok mano loso kane poko loso no kete gima waluongo ni on the defensive side nego match mondo mi koro yud kako jitetea but koro king'iyo gini tiyudo ni William Ruto oseamua ni yiero mabiro ma 2027 okodhi dokie gi Rigathi Gachagua koro miye mondo ngima omed bedo ne matek central kocha nekech Victor mogik gima litie ne ja siasa onge gima litie ne ja siasa mora mora ka in senior tiyudo ka juniors gi ochai emia paro kaka Murkomen nye loso e nyasi mano yore kod governor Manyeri County Mutahi Kahiga mabende Kahiga nyo wuoyo kendo king'iyo nyo wuok tir kosiemo jatenda migawo mar lweny Eden Duale e weche mag ndege gi Kahiga nyo wacho ni ndege go ok mar minu iwinja owacho gi dok Kikuyu omia para dok mane Duale no wacho ndalo moko na Narok be niyo ndege hiyo pesa sio ni yako sio ya huyu to ni neno kaka Kahiga nyo wacho licha mo wache kidwa ng'ene ja siasa ni intentional to wache gi dok Kikuyu mochako duogo loke gi dok Kiswahili koko ne ni neno ndege go bende ok mara ng'o ok ng'eni gi duogo bet luongore maber nikech governor Manyeri ne loso gi oganda ma jogo wawinjo ne Kahiga gi Murkomen kalo koda weche mag